ane gima nowach kanyo bede kod CPA Evans Ogutu kowacho kanyo ni weche ichuli mana ka igolo kickback mano kata ka ise timo tich e county kar kae debed ni mae yore go mathiro kata weche mag dwaro timo ohala gi county to kendo mano bende nyabedo ni nyayo weche gi mag mibadhi e counties kendo nyalo nyuolo deko mag chudo mag weche moko kata chenro moko mochwal ne counties. Erokamano Cleophas, aparo ni ka wadwa bedo jogo ma joratiro en ni nitiere chike matayo kaka onego beni timo ohala e counties mano mokwongo. Mar ariyo, wan kod chike pen chik ma siro weche mag mibadhi ma kaponi nitiere ng'ato ma nigi ler ahinya ni ne okwaye kickback ka odwaro biashara to en gi evidence mar tero wachno e mbele jo Ethics and Anti-Corruption Commission. Aparo ni tinde gibedo devolved e gwenge kata e boma ma Kisumu ka gin kod office gi kae. So that kaka dhano kik wabed jok ma chwalo wach to waonge kod adieri, to ka in kod adieri taparo ni ok en gima ber monego timre. En ni nitiere chike marito wa e Kenya, ichwalo wachno ir jo EACC kucho, gitimo investigation margi, to ka oyud ni gima kamano timore to chik kao kore kako onego beni timore. To an gima atemo wacho ahinya ni mondo mi ji otim ohala e yo makare, iseo gwang' tiseo gweno, nikech wan kaka jopiny bende nyaka wabed jogo ma are interested e governance magwa mag sirikande mag gwenge. Nitiere gimoro ma office mar the Controller Auditor General oseketo miluongo ni citizen audit. Evans Kevin nowacho chien kucho ni nitiere samoro ma ng'ato dwaro ni mondo chule to gima notimo to okoromore gi tich modwa timono. To aseyo jopiny ahinya nikech seche moko watimo gimiluongo ni public participation, tiyudo ka koluong public participation to onge jopiny madhi. Kae to sama koro budget bedo implemented, tiyudo ka toke koro gibiro kod yuak moko ma ne onego beni ne gikelo seche mane oluong public participation. Koro adwa sema ahinya jowa kaka jowa manie sirikande wa mag gwenge e gwenge wa makaluo, ni wabedu jogo ma ni kod dwaro kata riyo mar ng'eyo gigo matimore e sirikande wa mag gwenge. Ka oluong public participation, obed chik matayo kaka idwa timo ohala e sirikande wa mag gwenge, obed chik matayo kaka idhi choko omenda miluongo ni finance bill or act, obed chik moro amora matego lokruok ma ibiro tim godo weche mag ohala kata bero ohala e sirikande wa mag gwenge. Wabed kuro mondo waket pachwa. To chiko yieni ni sama ikelo paro kata ikelo a memorandum to yudo to ne na memorandum mane ni kariti neno ka okotime, to nitiere yore minyalo lu mondo mi mano bendo timre. Koro kik ng'ato wach ni chunywa ogore ni ok wanyal dhi e public participation mondo mi weche wa oyud thuolo mar donje e governance structure mar counties. Kaweyo mano tadwa temo wacho bende ni kata ka ing'iyo weche moko mar ni samoro ng'ato bedo weche mag pending bills bedo to tich bende noko timore. Wan kaka jopiny wasetimo ang'o? Kuom ranyisi kano mi ng'ato mondo tenda mondo ger kata ndara, nitiere kibango moko mikete dho ndara kanyo manyiso ni contractor en ng'ama kama to ogero gima kama. Wan kaka jopiny be watimo tijwa mar ng'iyo ni to ndara ni ogere standard ma onego beni igerego, to kata mana contract amount onego na ndalo moko ne nawacho kane wane forum moro ni onego beni ok nyiswa mana contractor kende, inyiso nyaka the value of the project, so that kaka japiny wan bende gi wang'wa wanyalo ng'iyo ni to project ni bende romo pesano to be otime moromore gi kiwango mar pesano.